Nokoromo ke juang jopiny mawuok Nyalenda B e county mano ma Kisumu nomojo resendo bila ma Nyalenda ka gin kod mirima tok lal mar japuonjre ma jegni 16 ma Lions Secondary School mano chieng' Jumapil kaluore kod min japuonjre no mano ma Tracy Adhiambo nowuok dalagi chieng' Jumapil ka nyaka sani pok owinj humbe gino ma koro nochuno mondo ondik dhoge mano e tesendo bilano ka jopiny to koro yuago rochruok mano mar arita kwe e gweng'no kanoloso e wachno jalup OCPD ma Kisumu Central lero ni achijno geng'ne tesendo bila ma Kisumu Central mano ka nonro pod dhi nyime mar yango kama japuonjre no nitiere. Ang'ise ni ng'isa ka ni bire odwa nikech nyathina olal tawinjo ni nikawo nyathi wuok godo kore ko yena ni ando ka biro mana kanyo ang'ise na dwaro nyathi taluongo jaduong' gweng' to go wade watang koro wakete machiegni awacho ni kik we ng'ani chal nong'e kuma Tracy dhi. Tracy pok nobet ga konyak sechegi koro kose wakele Simba ka polis koro kwasekele gikinyne kiyojie to yienwa ne nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo. Koro kawa biro kae ka polis ka mondo wawuogi polise arogolnwa go odhi osiemnwa kama nokete nyathi polis betero wa kando wabiro gi muolo kendo gi ng'uono to akwagi ni giwuogi ng'ano gi kijana no mondo at least omiu kata direction locator kuma no dhi gi nyathino bogik we can trace wanyalo luwo bo man footprint bo dhi kata ene ipi to agol kata ken body to ayude mondo mi waike en ok wadich kode wadich gi nyathino to polise tero mana ni ongisowa ni right marube koro kunyal yudo nikech usebiro kama ng'eny. Security waonge go Kisumu ka. Koro mostly polise mineno kaka man Nyalenda giregi githago ji. Keche kibiro dwaro ni gimoro kethreni to gitimi ni chalo mana raura. Kama mama nyalo lose nyathi maduong' moseromo kamano endo en gima lit kabisa. Koro wadwaro ni mondo wado camp ka en gima wachako sani. Wan gi suspect achiel gi achich achiel ma wan gi custody. Achich ni wachonwa ni adier no dhi dala gi nyako no chieng' Jumapil. Nyako no nolal chieng' Jumapil. Kae to nitiere osiep nyako no mong'eyo moparo ni mong'eyo kuma nyako no nitie. But en gadieri ni nyako no pok otho. To to paro ni nyako no osetho. Koro wan kode ka achich moro no nenre ni nyoyudo wach no moringo lal. To wach ni koro waweyo ne jo CID mondo otim uchunguzi gi maiye mondo wang'e kuma wach no nitie. Ok wanyal wacho sani ni nyako no osetho kata ngima nikech pok wayude ok wang'eyo kuma entie. Wawuok e kaunti ma Kisumu ma Nyalenda